Ruoth kod japuonj onegi e monj manotim kod kweth mar Al-Shabab e gweng' ma Hulugo, kaunti ma Garissa. Duol mar kanise pachoka NCCK okedo tim mar diro iro malungo wang' e kanise mosebedo kaneno e pachoka. Jatend piny Kenya William Ruto telo ne romb jokanyo mag UDA e par jot mare kamodok ne chenro mar keto moko kuom kembe piny owacho e lwet ji giwegi. Machiegni nyakwara mogi nyinga ino chieng Emmanuel Chenro en mar kagi kacha ji ariyo magin ruoth ma Hulugo Abdifata Gani kod Stephen Musili ma en japuonj e skul primar ma Hulugo Bonegi ne onegi monj mane otimore e gweng' ma Hulugo e kaunti ma Garissa. Kaluwore kod lipot, kweth njore mag Al-Shabab ne otimo monj e gweng'no kendo nego ruoth ma gichwe giwang'o nyamburko mare kada pok gichako kuoro magina kendo nego japuonj mane nitiere oko mar ode. Apisas mag arita makonono kone gichako apedha ma iye otwere mar manyo jonjorego. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni duond bura mare mar UDA biro keto girimiti matiyo gi tweche achiel gi duond bura mar ODM. Kalose kar jot mare okinyi makawuono, Ruto wacho ni riwruok makamano biro medo piny owacho mare chia mar dhi yiero kendo yombo gi ombulu mathoth. Ruto bende ne singo ni jogo mane omiye ka owuok e duond bura mar ODM mote ne piny owacho mare osetiyo makare. Olose kinde mane obago romo mar jokanyo moyier kod duond bura mar UDA. Mnanisikia? Wacha nirudie. This election, the last election, we won by a margin of 200,000. 200,000. This election, we must win by a margin of 2 to 3 million. Ndio tuunganishe Kenya, tutembee pamoja. And I am very clear in my mind. There is a reason. There is justification for us to consolidate the country into one. Listen to me. The position where I sit, there is enough for every Kenyan. One does not need to miss for the other one to get. Piny owacho dhi nyime gi chiwo siem ne jopuonj madongo ma pod keto nyawo rwako jopuonjre mag grade 10 e skunde. Ibiro kawo ne ndao mager kendo ibiro riembgi e tich. Jatend migawo ma somo Julius Migoso Gamba wacho ni omenda ma piny owacho chiwo ne skunde osechopo e skundego ka koro dwaro nitie mondo mi jopuonj duto ne ni jopuonjre oyudo somo kaka owinjore. Gamba yango ni kwana tamalo 92 ma jopuonjre osechopo e skunde ka koro kwayo migawo mar orita mondo ne ni kwana tamala boro modong odonje skunde. Noloso romo manokelo kanyakla jokanyo sekta ma somo e boma Nairobi. No, we're informing the principals, and this needs to go out there very clearly, that the government has already released capitation to the schools. So if, for example, you have admitted 700 students and then you have 4 or 5 who have not paid fees or who do not have school uniforms, these 5 or 4 cannot make it impossible for you to run the school. So the principals need to support the directive of the government, and we are working with the TSC. And from today, data is being collected in the field. Should we find any principal who has returned a child home on the reason of them not having school fees or of them not having school uniform, action will be taken through the employer, the TSC, including dismissal from their jobs. Riwruok matayo kanisni e pachoka NCCK okwedo monj moseneno e kanisni ma pachoka mosenenore kinde mokadho. Ahinya to manotim nyore kanisa mar Anglican manitie parish ma Witim, kaunti ma Nyeri. Kinde lam manyo yore kod mokum jotelo. Riwruogno kotelne kod jakom margi Bishop Dr. Elias Otieno Agola kod jagoro Reverend Canon Chris Kinyanjuyo yango ni riwruok matayo chino mar apisas mag obila kaachiel kod obila ne rocho ratiro malamo kaka okete pen katiba kare 32. Riwruogno okadho kuom tendo yango kendo kwedo kwan monj mosetime kanisni masani medore. Monj mosebedo chakre higa ma 2020 nyaka manotimo odiechieng' manyoro makelo kwan monjgo nyaka ochike thuolono.
Monj mokwongo ne otime kanisa mar Pentecostal Kenol Murang'a tarik 4 dwe mar 10 higa mar 2020. Okay, kinde higa mokadho tarik 20 dwe mar 7 nyaka odiechieng' manyoro monj go osemedore. Riwruogno wacho ni monjo kendo wito iro malungo wang' kuom jokristo kama oting'o moche magina gi roch alam ok en mana monjo jopiny to bende monjo Nyasaye kalu milame manyalo kelo midhiero maduong' ne jotelo kaachiel kod oganda jokenya. Duolno dwaro mondo migawo mar arita ma iye kokadho kuom jatende kod tend apisas mag obila ugo kendo kwayo ng'uono e lela timo nonro mapiyo kendo mako jogo manochano kendo chopo kare monj kaachiel kod kawo okang' ne apisas mag obila matiyo gi iro malungo wang' gi lisasi. Kapod wantiere weche magalam, chenro magalam nyo bedo kod ng'ikruok kanisa ma Pentecostal Assemblies of God AG e boma ma Bungoma bang' jukrawera moro katemo keto gimoro michich ni sum AP e od bishop mar kanisano. Kolera wachno ne jofwambo, bishop mar kanisano Ruth Werunga otudo timno kod ywaruok mosebede kanisano kuom malo higni 15 kokoni kweth mane obarore mochako kanisa machielo osebedo ka monjo gi kinde ka kinde. Werunga koni gima ni kama rach ni kata bed ni done osegolo ng'eto pod imonjo gi kendo bila okawo ndamo moro amora. Kwa piny owacho koten kanisa ma PAG modonjre matieko ywaruok mosebedo. Kazi yangu hapa si kujileta, bali nilikuja na official letter kutoka kwa mission yetu ya PAG Kenya, na mwaka wa 2010 watu wakatoka kwa hili kanisa wakaenda, na wamerudi hapa 2012 wakanitatiza sana. Tukaenda kotini, nikawashinda kesi, hata walinipika masipao na hata walinipika chino likaanguka. Na nilipo washinda kesi wakaenda, wamerudi tena 2022 wametusumbua. Kesi iko kotini na pato wananisumbua. Jatend migawo mar thieth Aden Duale wacho ni okumba mar thieth mar SHA ok bichulo gope mabandia ma kuonde thieth moko bandho okumbano. Duale wacho ni gopego nyaka timnegi nonro maber kapok ochulgi kanoloso Garissa. Duale wacho ni okumbano osechulo madirom bilion 75 moting'o thieth mag jotich piny owacho kod konyo e thiedho tuoche matama kogolo siem ne kuonde thieth makawo pesa kuom jotuo ni ka gichiwo thieth ma ok owinj chiw maonge chudo ni biro kawnegi ndamo mager mag chik. We have paid so far for primary health care close to 13 billion. For the social health insurance fund, we have paid close to 75 billion. And for the public medical scheme, we have paid close to 3.5 billion. And for emergency, chronic and critical fund, we have paid about $1 billion. But we will only pay after we do due diligence, we do clinical review to make sure that the services you have offered is the right one and the Kenyan patient has got it. Dwenyo moche kind kweth ariyo malaro puodho miluongo ni Majimoto mayudore kar chieng' od bura ma Narok South e County ma Narok. Rowere omuocho tulo komanore gi kod gige lweny mager kotelni kod Jakom James Twala masani to kweth mageto riwo rito lowo mar Majimoto Ranch okoni nguru mar lowo ni e doho to jomibadhi okwake. Giywak ni jodak isando kanyo kinde ka kinde kata gari nowang'e kinde rakruok ma kamano.
hawa kina David tukakuja kukaa chini, hakuwa anaweka maneno mzuri, wananyang'anya watu mashamba. Tukaambia hiyo maneno haifai, na tukaenda kotini kwa miaka 10 na tukashinda kesi. Walipo kushinda sisi kesi na kina David, bado hao watu hawajatosheka, wanaenda court of appeal, wajaenda tena. Sasa kasi yao wamerudi sasa mashinane, kukuja kutishatisha sisi hapa, kuchoma manyumba, kupiga watu na kusema wanachukua watu kwenda ku hijacked. Na mimi naomba hao watu wa serikali, tulianda kulia, tulianda kila ofisi yote inawezekanavyo, hatujapata usaidizi. Watu wametufamia na tukajaribu kusuia. Kuna jamaa mmoja wasai leo alipigwa na amefunjwa mkono. Mimi pia nikafunjwa, gari yangu ndio hii, gari ya KS Nissan Patrol ikachomwa. Gari ya ndugu yangu Daniel imechomwa, imemalizwa maglasi zote, pia imepigwa yeye na mawe na kisu, lakini bahati ya Mungu hajakutikana na kisu. Mimi nikapigwa pia na rungu. Nataka kusema poleni, lakini kama pastor, kama mchungaji, naomba kwamba msilipishe kisasi. Inaomba kwamba tutachukua jambo hili kwa muhimu zaidi, tutasungumza na serikali, tutakuja kama wachungaji. Pinyo wacho mamalo kumakore kon migepe mamoko maok gin mag pinyo wacho chako chenro machwalo pigi loche kitere gwenge ma oro kwake sub-county auchiele county ma Wajir. Koloso kikini mana yawa yanga chendo maisiro kodiruok mongere kaka Baitul Mal Kenya. Jagoro motone ten chiro ni Kenya ka Ugas Sheikh Mohamed wacho ni yorni geto gwenge ma midhiero mar oro mako mondo mi giyud pi makono e mier kod makonyo jamni. Gwenge ma Wajir en achiel kuom gwenge masani oro kwako kendo nitie ni ka oketo kenge makare to ganda nyalo kalo achiedh nade manyalo kelo koda kalal mag jamni. We did around 4 million liters of water in the month of November and December, and we see the situation is getting even worse. We are doing this to highlight the problem, the intensity of the problem, and to get more people to come on board in supporting communities here. I know the county is doing something, national government is doing something. I know it's not enough. More needs to be done. I want to take this opportunity to thank Beit Mal leadership for being the first organization that has come to help and assist the people who have been affected by the famine. Actually, this is famine. It's no more a drought situation. The situation in the county today is actually on the red emergency level now. Therefore, I want to appeal to the president himself, and not anybody else, to declare drought as a disaster in this country. We are also looking forward to other partners to supplement what we are doing. Pale tuko, water bushers ni chache. Lazima to make sure inafika almost everywhere. So we are urging people, wasikae so much ati unaenda ujenge somewhere. Mukae in one place. So that kama kuna usaidizi, utapata. Saa zingine unaweza kufa huko na kuna mtu anajua huko hapo. Tuke magaling maduma pacho ka club